Nyinga Lydia Ukeyo. Omenda matayo apis mikae mokwongo mapacho kama Rachel Ruto kachiel gi apis jaod jaluteten Kenya Rigathi Dorcas Rigathi ok biketie budget mar hik omenda magana 224 gana 225. Magi yange ko jatend piny Kenya William Ruto e twak mare gi ute fwambo odhiambo manyoro. Jatend piny bende omedo ni tende ok bindiko e tich jolup jotend migepe mong'ere kaka CAS kaluwore gi bura mane doho ong'ado. Sharon Ong'aw chakonwa chenro mar ramany piny gi report no heyo machal kod ma. En twak manokelo ute fwambo mopogore opogore. Twak mane obagi e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Jatend piny notiyo gi thuolono mar keto ler weche mopogore opogore kaluwore gi seyo mosebed ka idhuolo ne piny owacho mare. Jatend piny William Ruto koro yango ni pok mar omenda ma jathoro dhine apise ariyo mar mikai mokwongo gi mikai mar ariyo e pacho kae ok biket e budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Even after Parliament had approved the position of CS, I have not appointed any CS because I realized that we were in a situation that we could not. And no CS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. Piny owacho bende osebedo ka yudo seyo mar tiyo arietha kod omenda mag jopiny. Kuom mano, jatend piny oyango ni piny owacho mare ok bindiko e tich jolup jotend migepe kaluwore gi bura mane doho ong'ado. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down. Motelo ne mano, jatend piny ne ondike tich jolup jotend migepe 50. Kata kamano, bura ne ochwale doho mar kwedo paro makamano. Ponono ni jolup jotend migepe makamago dine opuodh gi od bura mamalo maduong'. Osara mag gi dine okawo pes jopiny maromo siling milion 460 e higa ka higa. Kaluwore gi paro mane duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho osara SRC ochiwo ne duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho e tich PSC. Osara mane opuodh ne jolup jotend migepe e dwe ka dwe ne en siling 459,113. Moriwo omenda mabalang' mar udi mar siling 165,000, siling 155,000 mar chal mar chiro. Osara makamano bende ne oriwo okumba mar thieth mar siling milion 10 mar yudo thieth korwak jalup jatend migao e od thieth, siling 300,000 mar thieth ma jalup jatend migao yudo kendo dok dala, siling 150,000 mar siro mine mayach, siling 75,000 mar yudo thieth mar wang', siling 75,000 machielo mar yudo thieth mar lak e kind thieth mamoko. Okumba mar thieth ne jolup jotend migepe ne winjore ochwal ne min ot kaachiel gi nyithindo 4 mantiere e bwo higni 25. Kaluwore gi pok mar budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025, apisi mar mikai mokwongo gi mikai mar ariyo e pacho kae ne oketne gi tenge siling bilion 1.2. Apisi mikai mokwongo ma Rachel Ruto ne dhi yudo siling milion 696.6 ka apisi mikai mar ariyo e pacho ka Pastor Dorcas Rigathi ne oketne siling milion 557.5. Omenda makoro nyalo yudo tich machielo bang' jatend piny lieko ni omenda makamago ok bichwal ne apise ariyogo. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.